Janeno mar Lolwe TV, ageno ni iriyo maber, odiochieng' ma kawuono ni endi, aroki kenda yanga ni machiegni cheno ni endi, mar ngima mwandu, mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 ma midhiambo, luonga ni Ruth Ochungo, ane makelo ni cheno ni endi. E studio ka odiochieng' ma kawuono, wan koda Dr. Olunga Okomo, wadhi godo mbaka, kotenore koda chanjo mitimo ne nyathi. Wang'e ni chanjo nitiere gi ber mage. Chanjo mitimo ne nyathi, sama onyuol nyathi, nitiere gik monego bed ni okao e yorno mar chanjo, nikech wang'e ni chanjo itimo mondo mi ogeng' tuoche kata ng'ol manyalo biro kotenore koda ngima mar nyathi. Machiegni studio daktari. Erokamano Ruth. Wach nyingi mondo mi nyisa ni to corona niteri nade? Ruth, nyinga iluongo ni Moses Olunga Okomo. Yeah. Olunga Okomo tiyo gi migawo mar rito ngima Kisumu County. Koro achung' ne chanjo. Ajasuba kata kamano. Yes. Koni tiche mokela. Koro chanjo apani nyingi chanjo ni winjore maber moloko watemo loke gi dholuo. To kapok wachako chanjo kanyo endo. Ng'eni sani wantiere gi wach mar corona ni endi. Yes. Stay safe. I'm staying very safe. We are staying in Kisumu. Yeah. We have observed the rules. Kisumu kendo pok wawinje. Yeah. Nikech watemo luwo chik sirikal kendo nokwadhe maber. Yes. Amano ber. Kamano. Wabe watemo kaendi kar nyalowa. Kachiel pok waketho kinde, wago mpaka kutenore koda chanjo. Chanjo ni endi nitiere nyathi moro kata manyako kata miyo moro masani oka nigi ich. To winjo mana ni wach nitie mar chanjo, nyathi ibiro tere e chanjo, Ler ne janeno mar Lolwe TV ni chanjo ni endi en ang'o? Erokamano. Yes. Aparo ni chanjo to en dho Kiswahili. Tapa ni ji winje moloyo kaloke gi dholuo, to wawaloke gi dholuo. Aparo ni chanjo en tugo del kata gido del gi yath mondo los askeche mag geng'o tuo. Koro chanjo tiene ni nitie aina yath momwakete dend dhano, to sana wamiye nyithindo, kwa kete dend dhano to dhi oloso askeche mag geng'o tuo mwa tonono. Ko kaka tuo mar kahera. Tuo mar kahera nitie yath kudini makelo kahera cha. Nitie kaka walose kisayans makokete del to kokel tuo to onyiso del ni tuo donjo to del loso askeche magore kode. Masama koro chieng' moro iromo gi kudini cha. To igeng'o iyudo ka del oseloso askeri makoro geng'e koro kodonje. Kamano. Mano koro miluongo ni chanjo. Mano kaka dawach ni chanjo en ang'o. Yes. Erokamano. Chanjo itimo ne nyithindo. Yes. Lernwa ni to nyathi marom nade nyaka gike higa marom nade monego bed ni itimo ne chanjo. Erokamano. Chanjo apanitie tuoche sani koro awacho ni gin tuoche madhi 14 mwatemo geng'o Kenya ka, mwachako ga gi tuo mar kahera malungo cha. Nyathi kahera koro tuberculosis. TB. Hapo wacho kisungu gi nikech dholuo samoro thoth ji ok ong'eyo. Tuo nyathi ga piny ni to osebedo qualified mondo chak yudo yath mar chanjo. Ko kaka waketo kaka opang gi ni oyudo karang'o, achiel kuom gima onego oyud immediately sama onyuole no. Or the first 2 weeks. Achiel en tuo mar kahera ma ichanje ka. Koro nyathi moro amora monyuol e Kenya ka onego bed ni alama mono dong' e bade ka, kata in onego bed ni nigo kata onego bed ni an go. Maga tare abo pimo ni gimo miyo. Machielo be monego mi nyathi seche mowuok e min gi no se qualify mondo yudi en mitone dhok miluongo ni polio cha. En ko itone ka nyathi rom nade. En be the first 2 weeks. Koro mar kahera miluongo ni BCG cha mageng'o tuo mar TB en chwe dichiel. Kose chwe dichiel onego bed ni sama nyathi min gibiro duogo e klinik, onego bed ni dalili mos chako wuok manyiso ni kidonda modwa bedo kanyo. Kidonda no nyiso ni yath notiyo. Maka miyo koneno kidonda cha to nyiso ni yath cha nokotiyo. Koro onego bed ni daktari nuoye. Nyiso ni sama otim ne nyathi chanjo mar BCG kata mar kahera ni endi, onego bed ni kidonda dong' kanyo, maka ok odong' tinuoyo. Erokamano. Kidonda nyaka dong'. Ka kidondo wuok to nyiso ni nyathino ne yath otiyo kuome kare. Ka kidondo ko wuok, omi daktari thuolo mar confirm ni ok owuok, ma kodwoko nyathi juma mar 6. Tieni juma mar 6 onego bed ni chako yudo moko. Chieng' moduogo mar 6 cha sister kata nurse matiyo kanyo onego bed ni cheko to be kidonda no wuok nyaka nyathi ne chanji mokalo cha. Oyiene sister weyo nyathi ne chako duogi bang' ka en gi jumbe 10. Kochopo jumbe 10 gi kopo ni nyathi pod onge koro kidonda to ningo nuo. To mokwongo moduogo ka en gi jumbe 6 cha
to inyalo we ni ochako oritane matin. Koro nyathini kano chuo ka nyuol tuo mar kahera, nyathino duogo ka nigi jumbe 6 ok onene, oyiene sister chako we kodudu mana ka en gi jumbe mar 10 tidwa na ochuoye koro koponi kidonda cha onge. Koro kaka ni penja polio be watone dhoge. To nawacho mokwongo ni kahera kochuo dichiel to en orumo, inuoye mana koponi kidonda kowuok. To polio ti onego tone nyathi ding'wen. Seche moko watone didek, to mae gimomiyo samo watone didek. Samo watone ding'wen tiende nyathini samno nyuol ni notone. Koduogo jumbe 6 itone machielo. Koduogo jumbe 10 itone machielo. Koduogo jumbe 14 ichak itone. To nyathi ma diponi dhi ne klinik mokwongo nodhi ka jumbe 2 osekalo, dhi yudo gi 3 kende. En koro koyudo 4. Mokwongo cha ni chiwe the first 2 weeks ma koponi no olewo moko dhi, emomiyo nyalo yudo ni daktari nowacho ni gichiwo 4, ang'o miya no miya 3. Imiya 3 nikech nyathino kochopo e klinik within 2 weeks. Mana kapod wan kar klinik within 2 weeks nendo, iwacho maber ni ka nyathi okotimne mano the first 2 weeks, wigi 2 mokwongo. Yes. To obro yudo mana 3 kende kata 4. Gin midhirni mage ma samoro koso yudo 4 ni nyalo kelo ne nyathini? Onge kosa ma yudore. Ting'e ni help is a research sort of. Inoro ka nitie nyithindo moko ma pod duogo ng'ol to nochanjgi. Samo yudo ni nyathi cha nokoyudo kiasi moro. Chanjo maber. Gimomiyo inuoye tiende achiel ok oromo. Gimomiyo nyathi koyudo gi 4 to iyudo ni bet sawa sawa. Aneno ka sama wadhiga e klinik, otero nyithindo e klinik, nyisowa ni ter nyathini e chanjo, kel nyathini e klinik nyaka oromi 5. To jonyuol mang'eny timo gini mana higa moro achiel to giwegi e kori. Rach mage motenore koda tim machal kama indi? Rach ng'eny. Nyathi nitie kaka mine ng'iyo nikech koro kodong' apart from chanjo nitie kaka omonita nyathini ka odongo maber. To mondo mi ichech ni nyathini kasoro mondo nene mapiyo piyo onego bed ni odhi e klinik, wapimo ga weight and height. Nitie what we call milestone. Sama nyathi kelo bang' chanjo, nitie chanjo gi nitie seche morumo. Nitie seche wachan nyathi nyaka 18 months mar measles. Ing'ada kapok natieko gi te. To ang' noduogie. Mar measles wachan nyaka dwe 18. Koyudo ni nyathini kano chuo measles mokwongo, to min gi samoro nowacho ni otieko nikech tiko biro to na kete kacha ipimo wiye tipimo. Ma konyo nitie road to health. Nitie road to health ming'iyo kaka nyathi dongo nikech each age samo ikawo jin mar babau anarabora nyathi dongo piyo piyo. To ningo be ni dongo piyo piyo nigi weight dhi kanyakla. Koro wapimo nitie kumwa detect ni nyathi nigi kasoro. Samo en height no kele to weight is low. Koro wani detect ka tuo pok onyayo kuom nyathi, to ang'o ma diponi rach gi nyathini tikonye ka pok sa ochopo. Omiyo wadwaro ni nyathi kata obiro ni chanjo sindano cha en rumo. Nyathino onego bed ni dhi ing'iyo milestone kaka onego dogi, min gi en ipuonjruok kodgi for that growth and development to go successfully. Ni ng'ada kapok atiko kwano. To napani ber ka wakwano gite. Juma mar 6 mar nyathi nyuol nyathi idhi yudo yedhe moko madhi 3. Odhi yudo mula 3. Odhi yudo polio manoyotone cha onego bed ni chak inuoyo. Odhi yudo sandan moro ichuoka, nitie mar pneumonia moro ichuoka miluongo ni penta. Penta ni oriwo tuoche 5. Penta means 5. Ka wageng'o tetanus, wageng'o diphtheria, wageng'o whooping cough, wageng'o wageng'o hepatitis B, gimoluongo ni influenza. Hepatitis B ji ong'eyo, influenza ni ma apani ji ok ong'eyo nikech ok ong'eny karwa ka. Lerne gi ane. Influenza en achiel kuom homa kaka koro mar corona. En mani kodhi opim ni ma homa ina mani. Tide ka en homa ma okel gi kudni miluongo ni influenza. Influenza type B. Kamano. Koro kochopo ochako duogo bang' jumbe 4 mano 10 months, 10 weeks. Ichak ichwoye yedhegi. Ichwoye moro yudo wil go pore. Juma mar 6 cha nitie mitone dhoge vech machielo miluongo ni rota. Rota ni nitie kudni makelo ni nyithindo diep ka nyithindo pod tindo kapod gilak. Nyithindo ma pod lak githoro mulo losruok gi cha. Losruok cha nitie kudni mar rota virus. Koro yudo ka nyathi odiewo to odiewo pi makano odiewo low. To kidhi omo gimi ywego to yudo ka low semuonyo. That kind of diarrhea iluongo ni rota diarrhea. That rota diarrhea ne nego nyithindo seriously. Koro at 6 weeks
nyathini dhi yudo yedhe modhuro, odhi yudo polio moton, ochako yudo rodame moton, tiende ochuo koni, lwete nyicho osechuo mokwongo cha, en mana kinwano mo. Tiende ochuo koni, kendo koni bachuo maka 4. Ma ka miyo ni odhi, dhoge 2, bamne 2, odok. Imiye 4 weeks. Ma 4 weeks ni obinu duo ka nyathini koro 10 weeks. 10 weeks koro gidhi bedo 5. Gidhi bedo 5. Idhi ton mitone dhok mar rota cha. Ichak itono mar polio. Ichwoe sindan bathe koni. Ichak ichwoe sindan bathe koni. Ichak ichwoe sindan bathe koni. Sindan modedek manchal kawacho ni en ben mar polio. Polio mitone dhok cha, sirikal nigi mpango mar koro gole. Idwaro ma koro ichwoyo ni madwa dong'. To kagida gole dichiel. Na wacho mbele kocha ni health ka watimo research sort of. Koro kaka jok manotimo research oyudo ni kwa golo mitono cha dichiel, samo pek nyalo bedi. Koro gise introduce polio michwoyo, kae tidwa gol mitono cha. Then, mbele kanyo kwa yudo ni polio norume piny. To wach polio biro rumo kwa bechanjo kaka tuoche moko, kaka smallpox tiyo kichanji no bedo eradicated. Kaka koro polio be soon bedo declared, no ningo be ni this year. To this year pokorum. Opano wabiro bedo declared it is no longer in the world. To koro kichanje. Kanyo koro wadhi nyaka dweche 6. Nyathi koro biro bire clinic after every month and 4 weeks. After every 4 weeks obiro clinic ipimo mana height. Kopogore ni dende samoro lit. Kochopo 6 months. Nyathini idhi chwo yath mar malaria. Ei Kisumo ka. Ma to koro en chanjo ma ok ni Kenya mzima. En a selected district. Apparently ya Kisumu, Migori hapa nitie gi Homa Bay. Ni Kisii hapa no onge. Koro ichanje malaria 6 months, 7 months, 9 months, kae to chako rito ka nyathi o'clock 2 years. Wangadi mana gikanyo. Ni wacho ni nitiere mana kuonde ma itime chanjo ni endi. Yes. Ang'o momiyo kuonde moko kitime to kuonde moko itime? Kaluwore gi information manoyudo from WHO, zone motimegi bete wan gi what we call endemic malaria. Zone moko itime ka malaria biro to lal to ka en endemic. Koro apani kaka no abo bedo kanwo ni these things are researched. Chalo ni we were selected among other nini for the trial of that vaccine, how it works, whether it will reduce the endemicity mar malaria. Kogo bong'e to nyaka nwa ket vaccine mar malaria Kisumu, kuma malaria ng'eny. Ng'eni kidogo endemicity na enya. Samoro janeno ero kamano. Inyalo simplify yani. Iroka. Tuo mar malaria en gima wadak go Kisumu ka. Tuo modak go maonge ni obwogo ng'ato ni ng'ane tuo kawuono. Tuo no waluongo ni tuo modak go kanyi, endemicity. Ino kwa luongo corona ni pandemic. Mago terms matiyo gi epidemiology. Pandemic tiende ni tuo mowuok e piny mangima. Omako ji te. To endemicity tiende ni kuma tuo no nitie no. En mano tuo makanyo makidhi kanyo to ji ong'e ni kiyude to is normal. Mano tuo ma e gweng' no, mano ong'ere ni en e gweng' no. En gima ok bo ng'ato. Ma sasa ma ng'ato tuo to wacho ni an gi malaria, ji ong'e ni mano tuo. Ka penjo bo nitie nyalo dwa. Koro chanjo machielo ma kwa keto routine en chanjo mar human papilloma virus. Human papilloma virus wachanjo joma nyiri kende. To wachanjo ka gichopo 10 years. Ma en nikech ma gima pok ji owinjo to en itime Kenya mzima. To ichanjo nyithindo ma nyiri ma 10 years old. Emichanjo kae to inuoye kendo after 6 months to tieko. Ogeng'o ne tuo mar cancer mar cervix. Okay. Daktari mane kanyo no, wang'uke mana matin wadhi yweyo kwa duogo wadhi ng'eyo ni to chanjo mag nyithindo gin pek mane ma samoro nyathi kata ng'ama miyo kata ng'ama janyuol man gi nyathi neno samo timo ne nyathi chanjo. Ne janeno mar Lolwe TV, kumoro ma intiere ageno ni luwo twak kachiel. Kadi poni in gi nyathi monego bed ni tere chanjo, ka uthuolo ni makende mondo mitere nyathi chanjo nikech chanjo nigi ber mang'eny. Kik wabedru jogo ma winja wach tok tim. Gikanyo no wakaw yweyo mana matin waduogo kaendi. Ma en chenro mar ngima mwandu, niluonga ni Ruth Ochungo, akelo ni chenro ni e Lolwe TV.
kanyono janeno malolo TV aro kikendo ni machiegni cheno niendi mar ngima mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso sa par ma midhiambo chenro mar ngima mwandu kawuono wago mbaka kotenore koda chanjo mitimo ne nyithindo e studio kaendi wan koda laktar Olunga Okomo malero no wach ni maler kotenore koda gigo mag chanjo mag nyithindo. Olunga ni Ruth Ochungo pod wadhi mbele. Daktari mana gik mane wawe godo. Wang'e ni samoro chanjo nya bedo gi side effect. Nitie kata pek munyalo biro godo. Nikech an kachiwo kata example mara katero nyathina e chanjo ka odugo samoro dende ore wiye bende bare kaka janyuol man gi nyathi motim ne chanjo onego bed ni otima ang'o seche ma oneno midhierni machal kod mano penj maber nikech ochando jok ma ok ong'eyo. Mar BCG cha nawacho ni kidonda nyaka bedie. Yes. Gino kidonda no olit maka kidonda mamoko to wan moro wan onyiso ni yath chano tiyo. Koro ningo bamo ng'e ni kidonda biro wuok kuom nyathi to kidonda ni onge yath ma yie ni mondo iketie kowuok wan mibiyo advice ni time nade nikech jok moko chako thiedhe to koro dhi onyamo wuok maduong' moloyo. Aseno ka kuonde moko yudo ka nyathi kata kotim ne chanjo no to dugo bedo adhola marang'ungo manyiso ni nikech mama samoro temo kete yedhe moko ma ok onego ketie giminyalo timo maduong' mogik en ywe kata gi spirit. In fact ok onego tim gimoro duognwa go wan manage wanyisi kaka time. Mana achiel. Mar ariyo sindene michuo kaka samo chuo gi chieng'no min nyathi oningo ng'ene nindo onge kawuono. Nyathi dende dhi chwakore, nyathi dhi ywak otieno ma mine moko ng'eyo to chako ting'e chuny otieno kele osiptal ni nyathi malaria ogoyo. Ma nyathi malaria ok ogoyo. Nyathi yedhe mano chuoe ka sama gichako loso askeche mag del gikelo chwako del. To kaka juma mar 14 gin adek cha nyathino nindo onge. Ma chieng' ma mami no ko chuo bam nyathi bed gadieri kawuono nindo onge. Nyathino liet dhi chando. Oningo bed nyathini bedo expose, nyathini muro ne pi. Imuro pi ka gimi dalwoko, ok pi maliet ahinya. Tiywego dende, liete manege, maka in gi fan e ot. Chieng'no yieni ni ti gi fan. Donge fan be nyiso ni ok ber gi nyithindo. Fan ok ber gi nyithindo. Fan to ok ber gi nyithindo nikech o inhale. Gima ber mogik en otamba mikete picha tiywego dende. Otamba gimo mimuro piche dwa ni ka del ochope del to del chwake to oringo ka gima kuok. Manyiso ni nyathi manotim ne chanjo dende chako chwakore ok onego bed ni miyo painkiller moro amora. Painkiller ok wadati yath onego tigo kochuno. Nitie seche mwacho ni the bar panadol ding'wen timiye to maka koro obari ndasi. To ikuongo itemo gik mawacho gi yath no should be the last thing. Ngima dhano yath onego bed the last thing. Itemo yath no bedo the last thing. To ma ok awacho ni kituo to tem yath ka kidhi osiptal. Kuom nyathi ka yath en nga position. Magi omi kete del en mane ochuno. Koro gimi chako go mokwongo. Imuro pi. In fact inyalo muro pi chon tiketo kata thermos. Maka angini rachakore tiole iola e trap. Timulo ka onyalo wang' ing'ami nyathi ng'eyo maliet. Koro mamor tiende osechwakore moro mako medore gi liet mar del nyathi cha to evaporate odhi gi liet ka. Koro mi nyathi winjo kwe. To gima min nyathi oningo ng'eni liet ni ok olo ni nyathi tu. Liet ni olo ni yath cha tiyo. Reassurance no ber. Kwaya kanyo keden chanjo mar bad nyathi ka mar measles 9 months cha. Nyithindo moko tima ko chanji to dalili ka gima measles dongo ko nyathi gibedo go. Dende rudho matindo tindo. Inano dalili ka in miyo ma oseng'en nyathi man ga ng'iew. Iluonge na ng'iew dogi. Tuo matindo. En iro nyithindo moko tima kwa chanje. Ndalo mo chanje no the first 3 days go. Ino ka dalili ka gima tuo cha wuok kuome nitie to ok en tuo no. En ni del ochich ni jasigo donjo. Mane kaka wadano bwogi mondo chak loso ni olos tonge. Mamano nyiso ni yath cha tiyo. Manyiso ni ber ka gigo wuok. Ranyisi nyiso ni giwuok mano nyiso ni yath no tiyo. Apanen assurance. Ahinya nyene wan ni yath cho tiyo. Nikech ing'eni yath nyalo donjo del to kotiyo. Samoro no kwa kane maber. Koro donjo dalili mono cha nyathi onge liet ok owinjo. Gima mama teme onge. To wan kaka daktari kwaneno kano chanje to gik moko wuok moluro dende ka gima tuo no do wuok. To nyiso ni yath cho tiyo. Obogo del osebedo aware ni tuo mo biro machalo kama makoro en gi askari. To manyalo bwogo miyo. Mamoko gi other vaccines pok awinjo ni side effect ma gikelo.
Koro mana measles no michwe bat e tielo maluongo ni pentavalent gi magi ma chwako del manyalo miyo bwogo mamanto kendo nyathi mana tero mana kaber ng'a timore. Yes. Daktari, mana kapod wawuoyo weche mag chanjo giendi. Yes. Kwadok chien higni moko madirom adek mokadho, nitiere chanjo moro manotim e gweng' mar Busia County. Manong'olo nyithindo ahinya. Exactly. Debed ni ang'o manotimore? Erokamano. Wechegi samoro nyalo nyisowa. Erokamano. Ni dalili mag maka waneno to wanyalo wacho ni chanjo manotim ni endi en samoro gima nyalo tero ngima nyathi kamarach kanyalo ng'olo. Ipenjo maber. Sirikal samoro koyie wacho adieri mantie mabe no ka ginyiso ji nikech ok ne en Busia kende kata but Kericho ka iluongo Bomet. Bomet be nyithindo ariyo moko no tho because of that. The real truth en ni samoro vaccines chanoko kan maber. Samoro no sebedo vaccines ka onego beni kan e fridge no onego beni all through tiyo maber. To inyalo yudo ni nitie fridge mane stimo oselal 2 weeks. Vaccine onego beni bede temperature below 8 degrees, between 8 and 2. In fact, vaccine onego bedi mar measles onego bedi below 8. Makata kikete to freezing, there is no problem. Tinyalo yudo ni vaccine noko kan maber. Vaccine nokete fridge to stima nola. Koro vaccine gima bonyisi ni stima, daktari monge ni vaccine nokete kuma ok ber. Nitie dalili moket kanyo moko osebedo exposed to a warm environment. To nyisi ni gini koro konego ti. To samoro staff ni nokodhi ocheko. Machielo, vaccine mar measles nigi pi miruwego. En powder. To ka en powder tiruwe gi pi. Picha be onego beni kete fridge. Masa mida iliu tiriwo picha gi powder cha. En mana gima ng'ich. Onego beni gi ng'ich gi te. Ting'eni kaka Kisumu ka Kakamega Kisumu tapan temperature is almost the same. Room temperature is 25. Tani in most cases it is above 25. It is even 34. Koro yudo ni nyathi obiro, koro kiwinjo ko sister wacho ni ero kelna diluent. Pi miruwo go yath cha. To pi ni dhi gole kabat. Ting'en kabat ok ogole fridge. Kabat is over 20 degrees centigrade or 24. Oruwe ni timiye nyathi. Ting'ene ka gicha ne en 8 degrees centigrade. Koruwe to duogo mobedo over 10. 8 koro orewe 20 degrees cha. Kori pogo wiketa gi dieri tiyudo ni temperature no rise above 10. Masa mo the first child to no otony. Tiyudo nyithindo mabiro bang'e yudo ka vaccine is already destroyed gi heat nikech the temperature of the diluent ne ni malo. Koro samoro it may be a mistake of a staff ni ok otimo the right thing. Inyalo kelo sida ina. Koro ka shida kinani wuok samoro wanyalo ni ma en mana negligence. Ok oluore gi tije monego beno time yo makare. Mano negligence. Onego beni kore timo nango nikech ingene negligence mora you take the officer to court. Yes. Nyathi kano chanji ne nyathi ber ini teri chanjo to chwe yath to tho. Mano negligence. Makoro kote madhi amua ni ne negligence koto no kien negligence. What happened? Mabungoma no the court. I never heard ni what was wrong. Mabusia be no tere court no kawinjo report ni what did they find, but an kaka mane department ma handle achiel kum gima nyalo timore ni vaccine was exposed to a very high temperature ma vaccine chano odhi okethore kore ichwoye nyathi ni poka winjo gino gi polio gi tuoche mamoko mawinjo kama na measles to kang'iyo wach measles maber tayudo ni maybe diluent ne ni oko mar fridge, maybe fridge samono dhi marach, no temperature no idho vaccine chano ketho staff man never indicated no kong'iyo. Aneno ka sama wawangwa daktari. Yes. Gi kami bede ni aneno mi iwuoye gi mama ma samoro nenowa e Lolo TV kaendi en gi nyathi to ok odwa kawo nyathi otere clinic. Inyise rach mar koso tero nyathi clinic kevo. Iro kamano Ruth. Achiel ne miyo manena giku minena. Gi janyuol moro amora. Janyuol moro amora manena mawinjo. Achiel geng'o ber maloyo thiedho. Tuo mar kahera kigeng'e tikonyori. Ng'ata ma tuo mar kahero goyo moweyo mokonego dong' ka aluongo ni opoklo. Onge gima nyalo timo maber. To ng'eni kituo to ok nyal yudo kaka ikonyori ikelo dhier e dalani. Ber tuoche gi duto
kigeng'o gi tikonyogi. Thothgi komaki to konyi dhi bedo matek. Aseneno mine ma samoro wacho ni tuo mar kahera en kochamo nyathi kogeng'o maber. Nyathi ma kahero goyo tuo matindo chogoyo. Kopone kochanje to tuono nyalo weye kodong' muofu. Tuono nyalo weye koketho kore ma en kore nyaka nang'iew, iluongo nang'iew, nyaka nang'iew go nyathi moweye kata koponi konege to oweye ka kore oketho, oweye ka wang'e oketho. Iyudo nyathi ma wang'e rach, penjo min gi maber nyisi ni tuo mar ang'iew nogo nyathi. Tuo mar ang'iew kogo nyathi manochanji to mulie mula to kowe alama kuome. To nyathi manok ochanji ma ng'iew ogoyo maber, edho dhi weye muofu kata dhi weye koketho wengene ma nyathino koro nigi sida nyaka chieng'. Omiyo kaka wawacho pile gi dholuo maber ni geng'o ber maloyo thiedho. Akwani mine duto otima. Sani waneno ka tuo mar kor mane chando nyithindo, nyathi kane dhi e wot yudo ni pneumonia opong'o piny. Pneumonia tiyo dok piny, mapa pneumonia kwa choko data to nyalo bedo en tuo mar kata chiko. King'iyo tuoche madego nyithindo nikech chanjo manokel mar pneumonia. Apani higa 2003 nokel tuo mar pneumonia. Sani tuo machando nyithindo e joma ne dio malaria. To chon pneumonia achiel kuom gima ne nego nyithindo, to nikech mine kelo nyithindo chanjo, pneumonia odok piny. Tuoche gi odok piny. To pneumonia kanogo nyathi, thothgi ne tho. Tuo mar diep ma nyithindo odok piny miluongo ni rota diarrhea. Mine to ng'ene diep, wan mwang'e pogo ni ma okel gano. To chanje makelo gigi. Koro mondo iduok tuo piny, duoko tuo piny en duoko dhier piny. Kiketo tuo, pesa midhi tiyogo mondo ithiedhi dok konyo kuonde machielo, dok chulo kata school fee. Mawacho mogik en ni tuo mar kansa mar cervix manego mine ni. Samoro e dalani in pok ineno ng'ani gi kansa. Taparo ni ng'ata moseneno ka wat ne otho gi kansa mar cervix nyalo ringo mondo oter nyathi ma nyako chanji, openj hospital man machiegni kode ni ka nyathino chopo 10 months. Sani nyocha wadhi school to skunde koro lor 10 years, sorry, thank you for that. Nyathi ma nyako mochopo 10 years onego bed tere nearest health facility ichanjo mondo geng'ne tuo mar cervical cancer, wachiwe free. Mano ema gima nyalo wacho. Gikanyo no janeno malo TV, ageno ni wapuonjore malach kotenore koda tuo ni endi, kotenore koda weche gendi mag chanjo. Gima nyaka ng'e ka ng'ama miyo en ni sama ineno kochanj nyathini to liet obiro, kik imiye yath moro amora. Daktari olero ka indi maler. Gima nyalo timo maduong' en ni muru pi kae tichom tiywe godo mos. Ok oyieni miyo nyathi yath moro amora ka dipo notimne chanjo tineno koro liet medore dende odang'ni. Mano gima onego bed ni timo. Gikanyono mae makele giko mar cheno ni endi mar ngima mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 ma midhiambo. Luonga ni Ruth Ochungo, watudre kendo ngeso manyien. Oriti masani.